Agoyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano kuom chako miya thuolo kendo mondo achak aduog e Lolwe TV ka mondo apor kod wach oganda mag jo Nyasaye manie piny mangima, jogo malemo, manyo lemo tich abich, manyo lemo tich abich, malemo Jumamuos kaka jo SDA, kaachiel kod jo Musandawa mandala, kaachiel kod oganda manyo lemo nyoro gi Jumapil. Agoyo ni Nyasaye erokamano kuom miyou odira maber kendo chokruok maber manyo ukaloe. To moloyo maduong' achaka agoyo ni Nyasaye mar nyalo erokamano kuom chako miya ngima kendo mondo achak aduog e Lolwe TV ka. Nyinga en Bishop Stephen Otieno Juang, anyuola mara wuok e piny mar Ugenya Holo, gweng' miluongo ni Tingari. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano, kama leme en Kaloleni Church, Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Jehova Nyasaye omiya teko, koro maduong' moloyo walam Nyasaye kapodi ok wachako. Agoyo ni erokamano Nyasaye mar nditi, jaduong' mar ndalo, iber manyaka chieng', iritowa e Nyasaye odira mangima kichako kodwa tich abich kane wadonjo e Sabato. Ruoth isirowa mitayowa e nyarombo maber mok waneno rachwany. Agoyo ni erokamano kendo ya Ruodh ng'wono, jaduong' mar ndalo noganda go ma otelo ne TV mar Lolwe kuom miyogi teko ya Nyasaye kod chuny maber mondo giyie walandi injili ya Nyasachwa ma piny winjo duto e nyarombo ma jang'wono chieng' maler. Agoyo erokamano ya Nyasaye mar ndalo, jaduong' mar ndalo kuom berni mimiyo wago ng'wono ya Ruoth, kata piny obedo matek machalo nadi Ruoth tisebedo jakorwa kendo iritowa. Akwayi ya Ruoth ni lamnwa, imiwa teko, imiyo oganda makoro bedo ka winja chir kaachiel kod chuny mar kawo weche mwabiro wacho kawuono e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo to kuom yiena mondo achak aduog anera kendo e Lolwe TV ka wuoyo kodu kendo kapimo kod weche mag dhi chamo ngima. Agoyo erokamano, gima duong' mokela ka en ni mondo akel geno kendo anyisi in michiko iti mibedo ka ni nitie geno kendo ka iduogo ir Jehova Nyasaye gadier kendo imako kaka Nyasaye dwaro, to Nyasaye biro bedo jakori kendo biro timo ni gigo duto machunyi dwaro, gigo misegombo. Nitie nyimine mosegombo ya nyak mar ich, kawuono ni abiro ka mondo anyisi ni nitie geno kendo sapodi okolewo kidok ir Jehova Nyasaye gadier. Nitie owete kaachiel kod nyimine machandore madwaro konyruok, ya wuod Nyasaye nitie kendo ng'eyo an kod geno, kelo ni geno ni mondo ing'e ni Nyasaye nyalo chako duogo ni geno no kendo miyud konyruok, iyud tich minyalo tiyo michiw kata achiel mar apare od Jehova Nyasaye. Kawuono ni abiro ka mondo awuoyi wach achiel madwa wuoye, en wach miwacho ni nyiego. Nitie gimoro mosedonjo e chuny oganda ahinya kama dhano nitie, seche moko nitie ji ma Nyasaye oketo gi kendo timo nigi maber, to nitie oganda moko ma bende osebedo kamoro aming'a, to nikech ok gin jokor Jehova Nyasaye, Nyasaye osebet ka ok tim nigi maber kendo fwenyruok maber mar Jehova Nyasaye pok ofwenyore nigi, ka gigeno ni piny nyalo timo nigi kendo piny nyalo ting'o gi malo. Nyasaye osebedo ka ting'o jomobiro chien malo, to joma nyon kanyo chon moko osiko kama nyogi nitie, to Satan moro osebiro mosedhi odonjo e chuny oganda ma nyiego, ok giseko ng'eyo ni Nyasaye yaman kod hono mar timo ne ng'ato ka ng'ato maber. Koro adwa wuoyo kawuono kodu e wach miluongo ni nyiego. Nyiego abiro wuoyo e kitabu mar Daniel 6. Abiro wuoyo kodu e kitabu mar Daniel 6. Ang'o momiyo wuoyo ema? Piny osedonjo bedo kod nyiego kendo ng'ato ok oseyie ni nyawadgi mondo dhi maber. Nyasaye timo ni joge maber kendo Nyasaye nitie kod joge mosewalo. Nitie wuoyi moro ma iluongo ni Daniel mane en jatwech, ne ok en ng'ama onyuol e piny manotere e twechno. Kendo ka nodhi e twechno wayudo somo e kitabu mar Daniel 6. Ondiki e kitabu mar Daniel 6 ni olut Daniel e bur sibuoche. Ang'o momiyo ni iluto Daniel e bur sibuoche? Ni iluto Daniel e bur sibuoche nikech Daniel ne odonjo e piny to kokele en ng'ama otwe mufungwa, to piyo nono gige Daniel ne timore maber. Gima Daniel nokete e lwete nikech ne en ng'at ma jakor Nyasaye, gige ne timore maber. Mani omiyo joma ne machiegni kode mane gitiyogo, mane gin go i ngas achiel, ne ok nyal neno maber kode nikech ne gineno ni oyombogi kendo osudo piyo maber. Jehova Nyasaye nokelo Daniel kendo norito Daniel. Daniel ne ni bur e twech,
to nok oweyo Daniel nikech nong'eyo Daniel en jakore. Kata kichaki somo tibiro yudo yawuot Juda adek Shadrach, Meshach kod Abednego ma be notere twech kama ne gitiye gige ne timore kendo ne dhi maber. Omiyo oganda mane gitiyo go ne ok nyal neno gi maber. Ne giketo nigi obadho mane giparo ni nyalo mako joka. To kata ka piny oketo ni obadho to Nyasaye en jakori. To badho mar piny ok nyal maki. Mondo mi obadho mar piny omaki to en mana ni iseweyo Jehova Nyasaye kendo isechako kopi gigo ma jo mani bathi jolibamba timo nikech ineno nyiego bende kod gigo magitimo. To wachnwa ni kik nyiego makwa kod timbe jomaricho. Daniel ne nyiego tamre mako kod timbe mag joma ne en godo go jo Asuria go. Chunye ne ok obedo kod nyiego kod gik mane gitimo. En ne ng'eyo ni ruoth osemiye tich to gimodwa tiyo en mana maber mondo kobedo malong'o to bedo mana malong'o e wang' Jehova Nyasaye. Kobedo malong'o ne dhano to ok nonyal bedo ng'ama ber. Emomiyo akwayi nyaminwa kata wadwa kama intie kawuono michiko iti kendi winja. Bed malong'o ni Jehova Nyasaye. Bed malong'o ni Jehova Nyasaye. We bedo malong'o ni dhano. Kech inyalo timo gik moko mabeyo kiparo ni itimo maber ni Jehova Nyasaye. Kar itimo maber ni dhano nikech idwaro ni mondo imak wang' Jehova Nyasaye. Daniel ne ok otimo gimoro amora e yote mane nyalo mako wang' dhano. Wachak somo. Darius noneno ni ber mondo oyier jotelo 120 orit pinje duto mane ni e bwo lochne. Eka noketo Daniel kod ji 2 mamoko obed jotend jotelogo kendo orang weche duto mag ruoth. Gima mondo ing'e ni Daniel iyiero mondo obed jatelo to en mabus, en ng'ama otwe. Tiende ni ka owuok e piny Juda to Nyasaye ok oweyo odhi kende. Odhi kod Jehova Nyasaye. Omiyo gik moko duto manotimo ne gin gik mabeyo ni Jehova Nyasaye. To nikech gika ne beyo ni Jehova Nyasaye, omiyo nomako wang' ruoth Darius. Haleluya. Ne gik ma Daniel ne timo nok gin gik mabeyo ne piny. Ne gin gik mabeyo ni Jehova Nyasaye. Omiyo seche duto gimoro amora manotimo Nyasaye ne keto to ne timore maber. Nok en dwaro mar Daniel. Bende ok en hero ne, to ne hero mar Jehova Nyasaye mondo lochne kuom jogo moyie kuome. Lochne onere adima ni jogi kara gin jokor Jehova Nyasaye. Emomiyo akwayi nyaminwa kata wadwa jaduong' mamana, yie mondo gik moko duto mitimo obed gik mamoro Jehova Nyasaye. Nyiego kod weche maricho mosedonji chunyi mondo ithir nyithi nyieki. Nyiego kod weche maricho mosedonji chunyi jaduong' mondo ithir nyithi owadu. Adwa kwayi tim gik mabeyo nikech seche moko nyathi owadu mitemo thiro ochalo kaka Daniel. Nyasaye osegoye go toch mosekete mbele ne. Kata itim manang'o to onge gima ibiro nyalo nikech Jehova Nyasaye orite. Parane ni ruodhi machielo moyier kod Daniel ogol gi twech gibire piny mok pinygi okete twech to Nyasaye ok oweye. Nyasaye oseyiere mobedo namba 3 kuom jotelo mag pinyni. Kiwuok kuom ruoth Darius tiwinjo koyier gi ji 3. Haleluya. Daniel kod ji 2 mamoko tiende no yier ji 3. Tiende ni kuom ji 3 ki a kuom ruoth Darius tibiro kuom ji 2 go to maybe chopo kuom Daniel. Piyo nono Daniel ne nenore ni nyalo tiyo maber ahinya moloyo jotelo kod jodongo mamoko duto. Kuom mano ruoth noparo mondo okete jatend pinje duto. Mano nomiyo jotelo mamoko kod jodongo otemo mondo ondhog Daniel e tichne mar rito piny. Iwinjo? Nyiego osedonjo kuom jotelo kod jodongo. Ruoth Darius to podi ok obedo kod nyiego kod Daniel kech oneno ka odwaro ni mondo piny oti maber to kuom jomoyiero gi Daniel emo nwang'o ka tiyo maber. Omiyo ogolo Daniel kuom ji 2 ka. Haleluya. Ogolo Daniel kuom ji 2 ka mokelo Daniel moketo koro namba 2 nikech en makoro telo noganda duto. Kiwuok kuom Darius to koro ibiro kuom Daniel. Nikech ang'o? Daniel en jatwech to Nyasaye sudo kode step by step. Step by step. Okang' kokang'. Nyasaye goyo kod Daniel okang' kokang'. Okang' mokwongo en yiere mondo bed achiel kuom ji 2 kuom ji 3 moyier mondo bed jotelo mag pinje duto manie bwo ruoth Darius. Okang' mar 2 ruoth Darius ogole kuom ji 3 ka mobedo ng'at makoro telo ni joka duto. Koro en ye namba 2 ki a kuom ruoth Darius tibiro kuom Daniel. Nikech ang'o? Nyasaye dwaro
ni mondo weche ne ochop kare, nikech ing'eyo ni ka Daniel koro osebedo ruoth, ne ok omake kende, nomake gi jo-Juda mang'eny kikelogi e piny mane ruoth Darius oritoni. Koro Daniel kosebedo ka, Nyasaye dwaro ni mondo ng'at mabiro rito piny obed ng'at ma jakor jomotwe ka. Nikech Daniel kosebedo ruoth, to jowetege ok bi sandi koro, nikech en ema koro golo chik. Koro en second in command. Daniel koro en deputy mfalme mar pinyno. Parani, haleluya. Nyasaye golo Daniel e od twech, okelo i mesa ruoth kaka jatich od ruoth, ogolo Daniel e od ruoth kaka jatich od ruoth, to tero dhi obedo second in command mar pinyno. Haleluya. Nyasaye timo ni Daniel kae maber mondo mi ang'o motimre. Oganda mamoko ma jo-Juda manomak kod Daniel mondo koro Nyasaye oketnigi protection, nikech koro kigolo chik kata kuonde ma gitiye, to ng'ama biro golo chik kaka gitiyo en Daniel. Nyasaye osegoyogi gi toch moseritogi. Inyalo kedo, jaduong', inyalo kedo kod kijana miparo ni kijana non kende. Inyalo kedo kod nyar nyieki kiparo ni nyar nyieki non kende. Kara Jehova Nyasaye osegoyo nyakono kod toch, makati tem mitim ang'o, mius dhogi duto, ius nyaka lopi mondo idwarie jabilo maberie moloyo manyalo tieko ni kijana no, to gigi gidhi adhiya nono, nikech Nyasaye ogoyo toch kuom nyakoni kata wuoyini. Nyasaye ogoyo toch kuom jaduong'ni. Omiyo gigi mitimo ok bitimoreni, ibiro siko kidhi asara. Ok inyal uso dhiang' mondo itergo kata nyathini skul. Iuso dhiang' mondo ihiny kodo nyathi nyieki. Iuso dhiang' mondo ihiny kodo wuodo wadu. To wuodo wadu midwaro mondo itiekni, to Nyasaye osekete kaka Daniel osegoye toch. Koro gigi duto mitimo, mokwongo step mokwongo osetere e twech. Twech okalo. Otere jaluok sande od ruoth mani okalo. Owuok e od ruoth kaka jaluok sande, obiro bedo achiel kuom supervisors, ministers, cabinet mag ruoth. Kanyo kalo, obiro bedo jatelo mar ministers duto morito pinyno. Haleluya. Koro wuoyi mikedo godoni, kata nyako mikedo godoni, seche moko Nyasaye nosegoye toch, makati temana machalo nade, to gigeni biro gore mane Lwanda. Ibiro dhi asara, jaduong'. Ka idwaro uso lopi, to gol nyiego i chunyi, ius lopi mondo itergo nyathini skul. Jaduong', kidwaro uso dheri, to gol nyiego i chunyi, us dheri mondo itergo nyari skul. Nikech nyari ni kiny nobed kaka wuoyi ma seche moko iwinjo koluonge university, koro dhi iparo ni kodhi e university to dhi bedo maber moloyo kata e familia mari. Adwa wacho ni niya, nyiego ineno modonje e chuny ruodhi mag Asuria gi, ok nyal konyogi. Ok nyal konyogi, nikech gindhogo Daniel e tichne mar rito piny, to ne ok ginyalo yudo gimoro amora marach e tichne, nikech ne en jaratiro ma onge miganga. Haleluya. Iwinjo ni Daniel obedo jaratiro kama notiyeno, noonge miganga. Omiyo kata itemo ndhogo wuoyini, to wuoyini en wuoyi ma jaratiro, kendo goyo chonge pile e mbele Jehova Nyasaye. Seche moko en nyathi kich manyo weyigo mondo irit. Isande ok irite maber, obiro wuok e odi kanyo kod hawi. Otiyo tije duto ka en loyal. Wuoyini tiyo tije duto mag ot ka en loyal. Kati ore mana kwath, to en odhi ni kwath gi chuny maler. Owach ni Daniel ne jaratiro kendo no onge miganga, omiyo ne onge gima ne nyalo makego. Kata ka ni temo ni mondo yude, to nok nyalo yude, nikech ne en ng'ama jaratiro. Koro gima duong' ka, nyiego biro donjo e chuny dhano, to ka nyiego donjo e chunyi, to e chuny ng'ama chielo ni mondo timna marach, to Nyasaye ng'iyo chunya, nikech Nyasaye ok en dhano. Nyasaye ng'iyo chunya, to bende abenda jamiganga, ajamibadhi. Timbe matimo bende gin timbe ma undermine oganda mamoko. Nyasaye neno ka an dhano maler, ma chunye ler, to Nyasaye bedo jakora. Koro kati dira sere machalo nadi, ta sere ne akala kala. Kati dira sere machalo nadi, neno ka jogi ochako koro diro ni Daniel asere, nikech gisefwenyo
ni Daniel dhi maber moloyogi. Tang'o momiyo Daniel dhi maber? Daniel dhi maber nikech en jakor Jehova Nyasaye. Ka wasomo wadhi nyime, ne gifwenyo ok wabi nwang'o gimoro madwa donjgo ni Daniel, mak mana ka en gimoro modok korka wach Nyasache. Haleluya. Daniel nobiro e pinyni ka en kod Nyasaye. Daniel nobiro ka en kod Nyasaye. Omiyo jogi nofwenyo ni Daniel ni giminyalo make go en mana kondhoge kod wach Jehova Nyasache. To ndhok moro ni oket kata nyako moro majaber mondo make oluwa wach Daniel jachode, nok ginyal mako Daniel. Oket kata pesa moro kamoro maber mondo kama ler mondo mi ang'o bi ka pesa gi osoy mufuke e od ruoth ka. Noyudo Daniel koyudo pesa gi to golo keto kama safe ma ok nyal make. Omiyo jogi notemo yore te to giyudo Daniel mondo donjne. En mana nyaminwa wadwa, en mana ka wachni omako kit lamba malamo, ka wachni en wach mar Jehova Nyasaye ma Daniel nodhigo e twechni. Omiyo ne ging'iyo to giwacho niya, omiyo ne gidhi ir ruoth mi giwachone niya, Ruoth Darius, mondo idag aming'a. Wan duto ma wan jotend pinyi wasewinjore. Ng'eni giwinjore to ok giketo Daniel. To Daniel is second in command. To jogi osedhi ma gichokore kendgi ruodhi moko ma giwacho ni mondo wadonj ne Daniel ma wamake en mana ka wachni okalo kuom Jehova Nyasache. Koro giwacho niya, wan duto gidhi to ok gi include Daniel. Omiyo ne gidhi ruoth mi giwachone niya, Ruoth Darius, mondo idag aming'a. Wan duto ma wan jotend pinyi wasewinjore ni onego igol chik mager ni kuom ndalo 30 ng'ato kik kwa gimoro kuom Nyasaye moro amora kata kuom dhano moro to mak mana kuomi in ruoth. Haleluya. Jogi koro dwaro ni Daniel olam ruoth Darius, ogo chonge piny kokulore ni ruoth Darius. Haleluya. Jogi koro dwaro ni mondo Daniel okulre ni ruoth Darius. To Daniel ong'eyo Nyasaye molamo, nikech owacho ni en nodhi kod Nyasache. Nok oweyo Nyasache e piny machielo. Awinjo nyimine moko seche moko ka gidondore kata e jirani. Tiwinjo ka nyamin moro wacho ni en nyamin mowar, to wacho abiro keto Yesu piny, abiro keto Yesu nani piny mondi ma watiek kodi yaka chaka do nyaminwa kata wadwa. Kiketo Yesu piny mi chako lweny, mit lweny ni onegi titho kionge Yesu. Haleluya. Mani idhi tho kionge Yesu. Seche duto kata ka in kod lweny, ok awach no lweny ma physical ma nyaka wamakre owadwa go wadwa. Lweny nyalo bedo mar larruok ma nyiego osedonjo go e chunyi ng'ato e gweng'u kata e jirandi. To lweny ni ketni Yesu Kristo. Kik idhi lweny ki onge kod Yesu. Kik iket Yesu piny. Daniel kowuok e piny gi mar Juda to dhi kod Yesu, odhi kod Jehova Nyasaye, odhi kod Nyasache. In gik moko duto mitimo seche moko iwacho ni aket Jehova Nyasacha ni piny mondo atiek wach ni mondi yaka biro chaka duog ka akaw Jehova Nyasaye. Kapo idhi wuodhni ma kiweyo Jehova Nyasache odi mi chak iduogo ka onge Yesu ni, ka onge Nyasachi, tidhi konyri nang'o? Donge idhi tho? Nyasaye momiyowa protection. Nyasaye ema en insurance marwa. Nyasaye ema en konyruok marwa. Seche duto ma wadhi e lweny moro amora to wadhi ka wating'o Jehova Nyasaye. Oganda jo-Juda gi okelgi e twech to gidhi kod Nyasaye. Daniel odhi kod Nyasaye. Nyasaye ni ema koro bedo kinga mar Daniel. Seche duto ma wach moro biro, ma ber moro dwa neno, to Nyasaye okelo Daniel mbele. Osegoyo Daniel gi toch. Gima ber kobiro e mbele to en ema ikwongo ipare. En ema ruoth Darius kwongo pare nikech en jakor Jehova Nyasaye. En kod Nyasaye. Odhi kod Jehova Nyasaye. Seche miwuotho sa asaya, wuoth kod Jehova Nyasaye. Nyasaye ni ema biro konyi. Nyasaye ema biro ting'i malo. Nyasaye biro bedo jakori. Sama wach tek, in e barabara, ajali nitie, to in kod Jehova, mutoko ok nyal yudi. Ok kata ka mutoko podho, to ok nyal tho nikech Jehova ni kodi. Nyasaye ok nyal yie mondo jakore oyud masira. Seche duto ka tho biro to en tho mana matero wa ngima musiko manyaka chieng'. Haleluya. Ang'eyo ni Nyiego
osebedo matek. Kinde mokalo nyocha wawuoyo kuom Kain kod Abel. Nyiego nodonjo chuny Kain monego owadgi mane iluongo ni Abel. Kabe ni neno ka nyiego osedonjo chuny jotelo jodongo gi. Kendo chuny gi gombo mondo mi kik gima ber timre ni Daniel. To nikech Nyasaye en kod Daniel, gik mabeyo kabiro to biro mana yor Daniel. Kiparo jomoko tiparo mana bang'e. Mokwongo Nyasaye paro mana Daniel. Haleluya. Ang'eyo ni kisiko kuom Jehova Nyasaye to Nyasaye ok nyal weyi. Ineno koko we Daniel. Ineno koko we Shadrach, Meshach kod Abednego. Ng'ato kik kwa gimoro kuom Nyasaye moro amora kata kuom dhano moro to mak mana kuomi in ruoth. To ng'ata ng'ata moketho chikno nyaka wit e bur sibuoche, nikech already sibuoche bende oseket mobedo modenyo kendo gin girito mana gima gichamo. Kuom mano ruoth wadwaro mondo igol chikno kendo iketie sei mondo obed achiel kuom chike mag jo-Media gi jo-Persia ma ok nyal loki. Kamano ruoth Darius noketo sei e chikno. Haleluya. Aparo ni ruoth ne ng'e ni chikni lengo Daniel. To ruoth ok dinoketo sei e chikni nikech already Jehova Nyasaye nosedonji chuny ruoth Darius moketo ne hera. Chunye nosehero Daniel kokalo kuom mbola mane Jehova Nyasaye oketi chunye mondo kong'iyo Daniel to kik ong'i Daniel nikech pinyno pinyno ni lame nyiseche. Emomiyo ka gidhi ka gigo bura to giwacho ni ng'ato kik lam Nyasaye moro amora. Tiende ni e pinyni ne ok nitie Nyasaye achiel. Ne nitie nyiseche molos gi dhahabu, mopa gi bepe, molos ma dhano ting'i mfuko, ma dhano timo. In Nyasaye man milamo. Ilamo Nyasaye mane? Kosi ilamo nyiseche. Daniel ne kod Nyasaye mangima. Daniel ne kod Nyasaye mangima. Nyasaye ni neno bedo kinga, neno bedo ohinga, neno bedo konyruok mar Daniel e lak masiche. Nikech Daniel nowite bur sibuor to onge gima ne sibuor otimone. Kane Daniel owinjo ni oseket sei e chikno, nodhi e ode. Haleluya. Nodhi e ode, to ewi ode ne nitie ot moro mane nigi dirise mochomo yo Jerusalem. Ng'eni Jerusalem koni e kama Juda nitie, kama ne giwuokie kikelo gi e twech. Koro en ne kolemo to lemo kochimo kama hekalu margi nitie. Ewi odni ne nitie dirisni mochomo Jerusalem. E odno Daniel ne podi dhi adhiya nyime gi goyo chonge piny e dho dirisego kolamo Nyasaye nyadidek odiechieng' achiel kaka ne ojatimo pile. Nokolokore. Haleluya. Ka in nyaminwa, ka in owadwa tisewinjo noket chik ng'at moro amora mogo chonge piny ni lamo Jehova Nyasaye mitoriwo lwete momiyo wang'e kokong'iyo ruoth Darius ni tibi witi bur sibuor. Oseket chik ma ruoth bende oseketo sei. En katiba koro mar pinyno. En chik mungirore ma ok nyal loki, kata mana ruoth ok nyal chako kendo loki. Haleluya. Di timo nang'o? Donge di weyo Nyasaye nowacho tho, kamar tho ta weyo kalem kendo. Kamar tho makoro ketio badho kama mato koro kalem. Sibuoche bende winjo no se ket kech. Machi winjo no se mok mang'amo go chonge piny Jehova Nyasaye tiwite. Haleluya. O kalem aweyo tho. Obedi. Kechi luoro tho. To kitho idhi kanye? Kisejwang'o Nyasaye. Daniel noyie ni kata kotho to dhi ocham ngima mosiko manyaka chieng'. Otho to otho kod Jehova Nyasache. Kata kowite bur mar sibuor to dhi tho gi Jehova Nyasache. Nyaminwa wadwa in ma pod isiko kimoko e juok. Ka nyiego donji chunyi ok inyal weyo nyathi nyaminu kata nyathi owadu dhi maber. Nyakwar dau moro dhi maber. Siko ka imoko kiwuotho koni kod kocha. Ka itho tibiro dhi kanye? Haleluya. To kapo gimiparo notimre no. Ok otimore ni wuoyi miparo no mondo otimre ni
ma Nyasaye ogoyo toch kaka nogoyo Daniel toch, ma wuoyi ni odhi maber, ma koro kendo wuoyi ni ema nyalo konyo nyikwayi moko, tibiro wacho nang'o? Haleluya. Ibiro wacho nang'o? Ka koro chopo kendo bedo ni ng'ama nyalo konyi en mna wuoyi ma nyisesiko kithiro, kidwoko chien, kiyiro, kitimo ne juokni. En ema koro dong' monyalo konyi, tibiro wacho nang'o? En ema koro dong' monyalo yiki kapo itho. En ema koro dong' kech jaluo kotho to nyaka yang dhiang' e liende. En ema koro dong' monyalo yudo dhiang' minyalo yang e liendi, ibiro konyo nang'o? Yamomiyo adwa kwayi ni lokri mondi wuogi e weche ni maricho gi, mondi bed ng'ama ber. Kisebedo ng'ama ber to Nyasaye bende biro bedo jakori, gigi biro dhi maber, we mako nyiego. Agoyo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Lokri to sudir Jehova Nyasaye, lam Jehova Nyasaye kod adier. Ki Nyasaye kilame gadier to obiro timo ne maber. Moloyo agoyo ni jowa duto manyowa chokorego e dala mar Gomongo, kaka wadwa jagoro Stephen Ganda, pastors duto manyowa wachokorego, Pastor Mark Juma, Pastor George Sau, Pastor Ruko, Pastor Elio Sumba, pate duto manyowa wan godo, Bishop Peter Polo, Bishop Collins Odhiambo, Bishop Nyang'oma, Pio, duto manyowa chokorego nyore dala mar Gomongo. Goyo nuero kamano kuom kinda kod tich mar Jehova Nyasaye ma uketo mbele. Wasikura sika. Maduong' tagoyo Archbishop marwa Julius Owiti Wuon Okomo, erokamano kuom bedo motegno kuom weche mag Jehova Nyasaye. Agoyo na Assistant Archbishop marwa Peter Umamoro, erokamano bende kuom motegno. Agoyo Assistant Archbishop 3 marwa Meshak Wuon Ojwang' piny Homa Bay, bende kuom bedo motegno kuom Jehova Nyasaye. Jagoro maduong' Joash Oluoch Ochung', bende japuonj, bedo motegno kuom Jehova Nyasaye. Moloyo walam Jehova Nyasaye. Agoyo ni erokamano nditi mar lemo, jaduong' mar ndalo, iber. O Nyasaye mokne kod wang', lamne nyamin moro man gi chandruok ma Nyiego oseketo wach matek kuome kendo ok onyal dhi nyime maber. Lamne mama moro ma Nyiego mar anyuola osedonjo e dalane kendo koro nyithinde ok nyal dhi maber. O Nyasaye mar nditi, lamne nyamin moro mosesiko ka dwaro nyak mar ich, kawuono ni akawogi aketogi e lweti. Owat moro mokoso, nyathi moro mokoso school fees, in ye wuon nyalo dibo, yaw yore gi duto mag school fees, timnegi maber. Chiliel moro mosechandore mowe kod nyikwayo to ok onyal konyore, akawo kawuono aketogi e lweti. Ting'wa malo Jehova mang'won, akwayi ni lamnwa e dala ma Nairobi ka, lamni jogo moyie Nyasach loch e piny duto, lamni e jogi duto Nyasachwa, kanisni duto, nyarombo mang'won, ya Kristo mandalo, Jehova mar oganda lweny. Akawo bandechi aseko chungo e Lolwe TV ka, kawuono ni oganda mowinjo man gi tuoche, nyaka nyako mane nowacho ni tuo en gi tuo mar tielo maremo, ting'e malo bed jakore. Nyako moro manowacho ni gi chandruok, jadolo mang'won Lwanda Maragabo, miyo moro manowacho ni nyithinde yware kendo nyithinde ok nigi kwe, miye kwe ya Jehova. Kawuono ni ting'i malo ibed jakorgi e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Goyo ni erokamano. Asewachonu Stephen Otieno Ojwang', waromuru kendo tich ariyo mabiro. Nyasaye mondo ritu, Nyasaye bende mondo rita e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, atingo bada, nyisi